Nairobi wagweng' wecho dhi ne kaunti ma Kisumu kama tend buch jopiny ma boma ma Kisumu wuok oko tung' mosuo ka gikwedo osuru ma sani sirkand Kenya Kwanza chano medo ne japiny. Kane giwuoyo e romb yiero jotendgi, jotelogo ne omedo ni giikore mar dhi e ng'anyo ka sirkal ok owinjo ywak jopiny mar duoko osuru ma gi, uh, kendo ne gimedo kanyo ni osuru moket ne mwandu ni malo kendo hinyo japiny mokalo. Meto mar osuru e wi mwandu ma basic ma jopiny tiyo godo pile pile kaka mkate, fuel, nengo fuel nikech jowa duto mang'eny ringo kod peng. We are demanding that this Kenya Kwanza government must sit down with the public so that the public must be engaged on every process of development in this country. We want to tell them that you cannot keep on overtaxing us each and every time, yet these monies are not from any meaningful use. Because the corruption is something that is part of and parcel of this country. Wariwore kaka wuono ni wacho osuru mimedo pile pile inyowa kendo medo hinyo japiny saidi obed obed e gige magedo obed e gig chiemo obed nyaka e petrol japiny winjo matek to mano e gimomiyo wariwore kaka wuono ni mondo mi bunge koriwore te bunge swa te mondo ochung' motegno weche mag osuru madhi mbele ka sani. Pesa mar afya manye konyo nyithindwa mantie secondary gigolo oko. Feeding program gigolo oko. En sirikal matero jopiny kanye?